wach makamano. Komachielo bende ni duol ma bende ochung'ne nono tije mag obila mano IPOA sani koro timo nonro ewi tho mar achich moro ma bende ne mecho yor ang'enge mane otho e od ang'ech juma mokalo e tesend obila ma Kisumu Central. Coordinator mar duol ne gwenge mag Nyanza Paul Murkomen wacho ni apisas meke osechako dayo dho apisa mag obila ma bende ne nitiere tich odiochieng' mana achich no thoe. Murkomen wacho ni apisas sani ni e chenro mar luwo ndach anyuola margi jal ma bende notho e od ang'echno ma nyinge Kelvin Oduor ma ong'ere kod nying mar Kevo. Nowacho ni gidwa ng'eyo kaponi ne otho e yo makare kaka ji thoga koso nitiere jok ma bende nyalo bedo ni ne onege. Kane olose boma ma Kisumu, Murkomen nowacho ni bero ne ringre mare ibiro tim mar yango yie gima ne okelo tho mar jagono. Achich mane otho od ang'echno ne omaki tarik 27 mar dwe mokalo kama noyude gi ketho mar kuo e yor ang'enge ema bende nodine tesend obilano ka ne irito odiochieng' machielo mane onego beni teredo ema ne otho kapok odiochieng'no ne ochopo. So immediately we were able to send a rapid response team to the station. The team was able to process the scene, and before moving the body to Jaramogi Oginga Odinga referral morgue. The investigations is ongoing, and in due course we are going to do a postmortem to assist us in concluding the case, as in to confirm whether it was a case of suicide or there was malice. So as at now, all statements have been taken from the police, and we are looking forward to more, maybe from the relatives. But apparently from the information we got is that the deceased did not have any identification documents with him. Neither are the relatives known. So, but we are working on it to search for the relatives of that gentleman. Chenro